ahinya nye uchumi mar pur ka, uchumi mar agriculture ka chalo nade gi sani. Okay. Erokamano ahinya wana Mbati. Agomos kuom leo nende pota gi shughuli moko matin mando maka. To kaka ne igwela chacho ni nyaka achopi. Erokamano. Mondo watwage wach mar vision ni. Yes, 2030 kwa sani koro rango 2060. Yes. Kakungo kachako gi 2030 vision 2030 mako sari kono wacho ni 2030 nyiso ni odongi odhi nyaka higa mar 2030. Yes. Mako sari odong igni matin to gineno rumo emiyo koro ntie paro ma mondo jong'e beyond 2030 no ang'o mondo beno ang'iyo kaka piny. Yes. Kwa ng'iyo vision 2030 ne en gi pillars adek. Wanyo wacho ni the main pillars mane nitiere economic pillar, ai nitie mane wacho ni social pillar, ai kod political pillar. Political and social pillar. Koro mago ne gin three major pillars mane wang'iyo. Koro kanyalo ng'iyo in brief. Yes. En ni koro ka economic pillar wasebedo gi challenges, but of course there's some progress. Nikech king economic pillar nong'iyo areas kaka iwacho nitie manufacturing, nitie agriculture no was a key component, tourism, trade, kod associated sectors ma drive the economy. To kene ka area ma nyawacho ni pok watim maber ahinya en area mar manufacturing. Okay. Yeah. Of course in agriculture ido ka jowete na discuss issue mar agriculture. Agriculture sirikal osetemo timo gimoluongo ni intervention mondo kony jopur oginene omed yuto margi e purni. Nandi shida challenge mosebede ni pod Kenya ka pod rely on gima nyalo wacho ni basic agriculture. The value addition poko time kiwango madwarre. Kech en mano onego drive manufacturing. Makoro onego beni kwa wuok agriculture to yuto muka agriculture ni drive no manufacturing. Yes. Koro kingi uchumi totality to ido ni gine mare odhi malo. Yuto mar piny odhi malo. Moluongo ni GDP. To koro ka manufacturing bodo bedo some challenges, especially kwa ni cost mar electricity, mastima for instance. Manyaka wasewinjo story ma jomoko jo keto mwandu moko osebedo ka dar kata Kenya ka giywago nengo mar stima for instance. Koro gine pinje moko gi to kod tax regime bende osebedo very stable. Koro mago just in overall gima nyalo ng'iyo mosemiyo yani kata jalo chiwo scorecard marwa kuma wantiere. To by and large dware mondo kaka iwacho no nyaka wagi mbele. Kech vision mar piny en gima odhi beyond the politics. En gima ondo beni en vision one wacho ni piny ngima okete ma irrespective ng'ama ni telo obedi ng'ato ni serikal political party ni boja political party makamacha to ndo bedi gima ji oseyiere kaka piny mae gima idwa notim. Ebe nyalo kachako to nyawacho ni ber mondo ji te oyiere wachni. Yeah. Imi kwa discussion madhi mbele ni ondo bedi ng'iye from a bipartisan mok ng'ini ni politics ni man josiasa makondi kono kata man josiasa makondi. So FCPA wacho ni